Piny owacho geto medo osuru ewi bech betri kokalo kuom chik mar omenda mar 2024 kaka yor jiwo mwandu mag sola kendo bero chal kor lwasi ma lokruok mare osebedo ka kelo midhiero kelo ng'ikruok e ohala magitimo ahinya te kinde ma osuru bedore e thur kae. E paro mar chik mar mag 2024, piny owacho geto medo osuru e nengo betri gi siling 750 ewi kilo ka kilo mar betri kaka yor bero chal mar kor lwasi. Ma nyiso ni betri mar nyamburko mar kilo 12 masani uso siling 8,500 biro medore gi siling 9,000 ka nengoni ibiro medie nyaka osuru mar VAT. Pono ni okadh paro mar chik makamano, betri mar kilo 12 no ibiro uso siling 17,500 ka betri mar sola mar kilo 60 ibiro med beche gi siling 45,000. Paro makama okwedi gi riwruok mar jogo maloso betri pacho ka mawacho ni okang' biro ketho seno kabine idwaro mondo piny kae ma inyalo negi omenda maduogo. Osuru go bende geto kelo lokruok e bech mwandu mamoko machalo kaka masinde mag chwalo duol kata microphone, sipika, rawinji kata earphones, ATMs, masinde mag kwano omenda, tile nigni kod nyamburko kaachiel gi mono mamoko kama oting'o diapers ma inapo godo nyithindo ka otese boyo mwandu bende ibiro med bechgi. Moko kuom jopiny wak ni okang' makama biro ketho alwora kaluwore ni pono ni sola go kethore gin gigo ma iwito kendo onge kaka nyal losgi gino ma giwacho ni biro medo kelo midhiero ne oganda. Mokwongo kidwa kelo gimoro nyaka ibed ni spare magino is available nikech seche ma an koro dwa kelo odwa kelo betri gini matiyo gi solas go to once nokethore spare onge gigo dhi bedo dump. Onego bed ni mag sola go bira to magi be adhiya koro wang'iyo go mos ka spares mag pikipike go biro. Johala e sekta mar jua kali kod loso geche ywak ni betri ma githoro tiyo godo e chenro magi kaluwore ni tije yot. To kata kamano chik manyien no biro kelo ng'ikruok e chenro magi. E ngima ma wantiere mwasebedo kwa ng'iyo gi betri gi sola be kaka waneno kaka tiyo. Pogruok nitie mang'eny. Nikech gari maringo tidhi chaki dhi chaje mano ok en gari. Battery en gima wakawo to waketo to gari chache alternately. Wan gi alternator matiye gari. Mok wanyal ting'o gimoro wachak watero kaka mota. To wachak wadhi wachajo ni eka gari oringi. Mano ok nyal timore e ngima ma wantiere sani. Omiyo wan wakwayo. Ka battery unono momigo chaje oket malo, ong'ie gimoro machielo. Ka sirikal pok okelo option mar gimodwa golo, kik okele mondi, to nikech japiny mondo mi ong'e gimoro ok yot. Dhi kawe thuolo mondo mi odhi ong'e gi gima sirikal okelo manyieno. Miyo kapok okelo ma, to kuong okelnwa option ni ka wagolo uwe diesel, to option mar solar ni ergo to beche bende en affordable koso dhi hinyo jofuko nikech already kaka gik moko sani gini. Japiny osehinyore.